Erokamano kuom Ramogi TV kani jatend duond buch Vibrant Democratic Party VDP Hezron Awiti Bolo koro dwa ni tend oganda Luo e pacho kaendi obed piny kendo sum paro e wach siasa kod telo to chutho bang' tho mar migosi Raila Amolo Odinga. Awiti mane loso Mombasa koni medruok mar kweth jonjore mag siasa en kaluwore gi dhier mamedo kwako rowere pacho kaendi e gino mokoni onego rakruok godo mapiyo. Okoni kinde koro ochopo mar joluo bedo kanyakla kendo riwo paro e wi tieko wach mar lweny manie siasa mag duond buche mamedo pogo oganda. Kok wabed e mesa kaka joluo modak Mombasa, kaka jo Nairobi timo. Gimiyowa ang'o? To wamiyogi ang'o? Giwinja? To dang' ok ne konwa ni, ni party. Party en mar ng'ato binafsi. Ka jaduong' Raila otho, owene mana owadgi moburu. Donge en adieri? Awiti be kotho abiro mana wene nyathina. Koro party en investment mar ng'ato binafsi gi group mare. Lakini community o belong to community. Nyaka wang'e kaka jowa bende biro yudo chance minyalo ndikigo e tich moro amora mawuok e county kata mawuok ang'owa oko. Kech duong' kendo nyithindo matindo ok migi chiemo.